Nyakwar Ramogi Ajwang', dakika en 8 tok sa 3 mar okinyi, kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono machiegni e chenro mar Mbaka Oromo machakore sani nyaka ngomol kanyo sa 5 mar onyango. Antiere kae okuongo mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo. Mago gin weche ma jofwambo magwa luonwa e kor gwenge duto ma pacho kae, weche minyalo bedo kod geno ni kuku kaachiel kod tiendgi bobedo ka ineno achiel kachiel e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono kochakore e weche manyien mag migago. Ka wachako chal mar fwambo, Nyakwar Ramogi Ajwang' wadhi achiel kachiel kama ogai mar doho mano Martha Koome, Koome loso gi sani odiochieng' ma kawuono ma bende otayo chenro mano mar commissioners manyien mag JSC mabobedo ka chamo muma odiochieng' ma kawuono. Wawinj ane kaka Martha Koome loso gi sani. Kidongo, you bring to the Commission a stellar record of public service and constitutional stewardship. Of particular note is your distinguished role as a member of the committee of experts that drafted the Constitution of Kenya 2010. I am confident that this deep institutional memory and constitutional expertise will greatly enrich the Commission's work, especially in the discharge of its mandate under Article 172 of the Constitution. Honorable Commissioner Everine Olwande, your re-election reflects the continued confidence placed in your leadership and judgment by judges and magistrates nationwide. It stands as a strong endorsement of the exemplary service and commitment you have demonstrated during your first term. We therefore look forward to your sustained contribution as the Commission continues its vital institution building work. It's fairly young commission, 15 years, and therefore sometimes we make mistakes, but we always own those mistakes and move forward because we are doing so for the best interests of this country. The oath of office you have taken today, and I always say this to all the people that I administer the oath to, must serve as your constant guide in the discharge of your responsibilities. The oath binds you to fidelity, to the Constitution and the law, and calls upon you to serve the people of Kenya with diligence, integrity, impartiality, and devotion. This is a place where we get a lot of pressure, but we have to keep in mind the weight and the trust that the people of Kenya have placed on us and given us the Constitution as our utmost north. So I wish you every success. I wish you God's guidance and pray that God will shine His light upon you every day as you discharge your mandate. Karibuni sana to the Judicial Service Commission, and I assure you of my support and the support of the other commissioners. Asante sana. Aya, Nyakwar Ramogi Ajwang' mano gai mar doho Martha Koome ka koro orwako ayanga mago commissioners manyien mag JSC ma odiochieng' ma kawuono chamo muma mano e doho mamalo mogik kama pacho kae kata Supreme Court of Kenya. Chenro ma kamano Nyakwar Ramogi Ajwang' pod waluonu achiel kachiel kendo matut kotudore kod mano ibobedo ka ineno wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Ka wadhi mbele kod chal mar fwambo, Nyakwar Ramogi Ajwang' wang'eyo ni jopuonjre mago ma jo grade 10 pod dhi mbele kod donjo e skunde mopogore opogore mane ogwelgi mar mondo mi giriwre godo e grade mar 10. Par ni magi gin jopuonjre manotimo penj margi mano mar grade mar 9 higa mokalo. Kendo kochakore odiochieng' manyoro chieng' tarik 12 ne gichako riwore kod skunde mopogore opogore e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono jopuonjre ma kamago pod imedo donjo e skunde mopogore opogore. Par ni jopuonjre madonjo e grade mar 10 e skunde mago mopogore opogore, obed mago mag C1 kata mamoko, gibobedo ka gitimo kit somo mopogore opogore, mano moriwo kit somo mar STEM, mano mar science, technology, engineering and mathematics, kaachiel kod machielo mano mar social sciences, kaachiel kod arts and sports. Magi kit somo mopogore opogore ma jopuonjre mago maderom milion 1.1 mabobedo kariwore kod skunde mag grade 10 e skunde mopogore opogore e pacho kae bro bedo ka ka timo. To par ni e jumani duto skunde bende omiyo jopuonje omiyo jonyuol thuolo mar neno ni nyathi moro amora ma owinjo bed ni donjo e grade mar 10 odhi e skul maonge lewo moro amora. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich biro bedo ka luwonwa chenro mano mar jopuonjre donjo e grade 10 e kaunti ma Homa Bay kaachiel kod counties mamoko. Kendo matut kotudore kod mano, wabobedo ka wamenyoni ni to odiochieng' ma kawuono en kwan maromo nade mag jopuonjre e kind jopuonjre milion 1.1 gin adi ma koro oriwore kod skunde mopogore opogore e pacho kae. Wach machielo ma bende waluwonu nyakwar Ramogi Ajwang' en twak mar riwruok mar okinde kata duol mar okinde mano mar Law Society of Kenya bro bedo godo odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono Law Society of Kenya kokalo e jatelo margi kata president margi ma en Faith Odhiambo. Odiochieng' ma kawuono gibo bedo ka gitwak kod ute fwambo ka koro gichwalo ng'ur margi ahinya ahinya kotudore kod ng'eto ma doho mamalo e boma ma Nakuru kata e kaunti ma Nakuru ogolo. Pani nitiere mano Dr. Magare Gikenyi kaachiel kod jomamoko 6 ne gichwalo bura e doho ka koro gidwaro ni migepe mopogore opogore mag sirikal kaachiel kod tend counties kik many rieko kata kik sum rieko kowuok kuom kembe mag okinde mag ji giwegi ka koro giwacho ni migepe mag sirikal owinjo bed ni tiyo kod okinde ma ondik kod sirikal. Giwacho ni kembe mag okinde mag ji giwegi sani koro yako pesa mathoth ahinya kuom migepe mag sirikal. Gino ma koro Faith Odhiambo ma en jatend Law Society of Kenya kaachiel kod okinde mamoko gikwede okang' mamalo ka giwacho ni ng'eto makamano koro nyalo thiro kata nyalo ketho yuto mago mag okinde e pacho kae. Mano emomiyo okinyi ma kawuono kar saa 4 mar okinyi gibiro bedo ka giporo wach kod ute mag fwambo mano e apise maggi mayudore gi Tanga Road mano buore Nairobi kae. Ka bende nyaka sani gidwaro mar mondo mi onon ane kaka inyalo tim lokruok otudore kod ng'eto makamano ma doho mamalo ne ogolo bang' ka Dr. Magare Gikenyi kaachiel kod jomamoko 6 nochwalo kwayo makamano kata ng'ur makamano ka koro gidwaro ni migepe mag sirikal oti kod okinde ma ondik kod sirikal ma ok manyo okinde mag ji giwegi kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni private legal officers. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluwono odiochieng' ma kawuono e kaunti mano ma Migori nyakwar Ramogi Ajwang' nitiere familia moro ma koro dwaro mar mondo mi giyud ratiro ahinya nyaka bang' ka nitiere watgi moro ma koro ne nitiere e jela mane e od twech mano mar Kendege GK Prison mayudore e kaunti mano ma Migori. Jagono ma en jatwech kata jal mane otwe e jela ne oyudo wang' mano mar atamalo 55 kata mano miwacho kanyo kod dho ngere ni 55% ban mane oyudo ka entiere jela kanyo. Gino momiyo sani koro familia mare dwaro ratiro kata gidwaro mar mondo mi ging'e ni to en ang'o manotimore ne jahera margi e kinde mane otweye e od twech mano mar Kandege GK Prison mayudore e kaunti mano ma Migori. Ka nyaka sani jago manitiere jagono mane owang' mane otwe jela kendo owang' sani koro yudo thieth e osuptal moro mano ma Migori Level 4 Hospital mayudore e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa George Juma e kaunti ma Migori biro bedo ka luwonwa wach makamano achiel kachiel. Ka wadhi e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono ogai mano mar duond bura mar ODM mano Dr. Oburu Oginga odiochieng' ma kawuono kotudore kod M-Pesa Foundation gibiro bedo ka gichako ayanga chenro mar gero skund primar mano mar Masita Primary School mayudore kar chung' od bura ma Bondo e kaunti ma Siaya. Jafwambo marwa e kaunti ma Siaya mano Steve Biko biro bedo ka luwonwa wach makamano ka Dr. Oburu Oginga ma en senator e kaunti ma Siaya to bende en jatend duond bura mar ODM en ema obobedo ka orwako jatelo mano mar M-Pesa Foundation e kaunti ma Siaya e kinde ma koro gichako chenro mano mar gero skund primary mano ma Masita Primary School mayudore e kar chung' od bura ma Bondo e kaunti ma Siaya. Adwaro ni watiek kod wach maluwonu achiel kachiel ka dho wadh nam chumbi mane kaunti ma Mombasa. Odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' e kaunti ma Mombasa mano jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa mano George Aoko nyisa ni odiochieng' manyoro nitiere meli mane oting'o jowuoth 600 mane ogowo e dho wath ma Mombasa. Odiochieng' ma kawuono bende nitiere meli machielo mano miluongo kanyo kod dho ngere ni cruise ship ma koro biro bedo ka gowo kendo e dho wath mano ma Mombasa odiochieng' ma kawuono. Par ni mago gin mana moko kuom yore mag ting'o malo wechego mag limbe, mago mag jogo mawuok e pinje maoko kabiro limbe e pacho kae. Meli ma kamano biro bedo ka gowo, matiende ni mano en meli mar ariyo ma koro gowo e dho wath ma Mombasa odiochieng' ma kawuono, kopogore kod meli manogowo kuro odiochieng' manyoro manoting'o jowuoth 600. Warito ng'eyo ni meli ma kawuono to biro bedo koting'o jowuoth adi kata tourists adi mabiro bedo kachopo e dho wath ma Mombasa odiochieng' ma kawuono. Adwa tieka kod weche mago mag somo, wechego motudore kod kedo kod yedhe mamero ji, ahinya ahinya to e kind jopuonjre mar somo e skunde mopogore opogore e pacho kae. Wang'e ni jopuonjre manitiere e grade mar 10, mana kaka asenyisi motelo, medo donjo e skunde mago mag senior school mayudore e counties mopogore opogore kata mayudore e kor gwenge mopogore opogore. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono National Government Administrative Officers odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichako chenro mano mar wuotho e skunde mopogore opogore mar yango kata mar neno ni onge japuonjre moro amora ma odhi gi yedhe mamero ji e skunde mopogore opogore e pacho kae. Ka bende odiochieng' ma kawuono gibo chako chenro ma kamano mano mar nono skunde kapo ni jopuonjre odhi kod yedhe mamero ji kata oyo. Gibiro bedo ka gichako kod skul mano mar Moi Girls mayudore e kaunti ma Nairobi kae kar saa 3 mar okinyi, matiende ni nyalo bedo ni gisani gisechopo kuro kata iritogi mar mondo mi gichop kuro, kama bang'e gibiro bedo ka gidhi Eastleigh Boys kar saa 7 mar neno ni onge japuonjre moro amora ma odhi kod yedhe mamero ji e skunde. Par ni magi gin mana moko kuom okenge ma sirikal temo keto piny mar neno ni gitieko kata gikedo chuth kod tiyo kod yedhe mamero ji, ahinya ahinya to e kind rawere mago madhi e skunde e pacho kae. Nyakwar Ramogi Ojwang' gi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo okinyi ma kawuono. Kata kamano, kaka pile, jofwambo magwa ogoyo tach e kor gwenge duto ma pacho kae mar neno ni wach kotuch to wakelo ni godo achiel kachiel maonge lewo. Omiyo yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Sharon Ong'awo biro bedo ka tayi e twak e chenro mar Mbaka Oromo. Ang'o monego bed ni jopuonjre timo ahinya ahinya to bang' yudo duoko mag gi mag penj mar KCSE? Omiyo Nyakwar Ramogi Ojwang' kik idhi mabor, imedo mana kete e Ramogi TV.